Jatend migao mar Somo Julius Migos oleroni migao mar Somo nigi lai makare mar neno ni chenro mag somo ne jopuonjre madonjo e gred 9 odhi mbele maonge chochni mora mora. Moko kuom lai ma migao mar Somo oketo kare oriwo neno ni nitiere kilese moromo, jopuonja kaachiel kod buge, kata obedo ni kaluwore kod Migos podi gine chenro mar keto gigo duto kare. Jaod bura ma Kajiado North Onesmus Ngogoyo korka kore okwayo migao mar Somo mondo duok piny ne jonyuol ting' mar nyiewo kombe mag bet e skul ma thothne tamo jonyuol moko nyiewo. Ne giwacho magi e kinde chenro mar nono kod yawa yanga kilese mag gred 9 e skunde primary ma Ongata Rongai, Arap Moi, Ololua kod Ngong e kar chung' od bura ma Kajiado North. A program of ensuring that we have the infrastructure in place, including the construction of the 16,000 classrooms that were required to allow the transition to be smooth. As a ministry, we've managed to do a total of about 14,500 classrooms of those 16,000. That is together with the ones that we are partnering with the national government CDF programs. And this means that we are almost over 90% of the construction. So we came round to confirm that these classrooms have been done, and we are going to continue going around to check, even in those areas where classrooms have not been done, what arrangements we have put in place to ensure that the transition is